Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwang'iye puonjre e luo kite gi timbegi, wang'igo ka kwerewa machon nodak kod dak ogandawa masani kaeto wadwaro wang'ayo kuma yo nolalnwa mondo nyithindwa masani oyud wang'ayo ma kwerewa ne luwo mondo wawuoth kaka joma chon ne wuotho e kit Ramogi Ajwang'. Kwa Ramogi ageno ni uriyo maber otieno ma kawuono to thuon wach ma juogi ogogo kom piny kama wadwa wuoye en ohala. Wadwa ng'iyo gima iluongo ni ohala. Thoth ji mang'eny osegabedo ka winjo kiwacho ni jaluo en ng'at mane onyuolre ng'ama kia ohala. Kendo en wach mosedonjo e it nyikwa Ramogi bochido chunywa kod wach mar ohala. Wadwa ng'iyo adiera ni to en adier ni jaluo ok en ng'ama nyalo timo ohala. Ramogi Ajwang' nowacho ni rabuon iluwo gi tonde. Koro wadwa ng'iye tond Ramogi Ajwang' koa chon nyaka kuma wachope ni, ni en adier ni nyakwar Ramogi Ajwang' ok nyal timo ohala. Machiegni uru nyikwa Ramogi. Kwa batha tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Mosa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang', amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, an wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola nyaruoth Nyalego nyadhi to kod Roslyn Opany ka nitie Kitale kucha mago megena mago nyikoyeyo. An okew gochieng' Ochunge kod Ochieng' Onjula to kod Ochola Kakea Kochung', Ochola bunge wang', bunge ng'eng'. Erokamano Kego Ochola. Nyikwa Ramogi Ajwang' ka be antie kod jalno mak wanyal wacho ni en wendo nikech ne wasebet kode ka. To samoro nitie nyakwar Ramogi Ajwang' mane pok onene. Koro amiyi thuolo, nyise nyikwa Ramogi ni iluongi ni ng'a, in wuod piny mane? Aduoko erokamano ahinya Kamoso nyikwa Ramogi kamoro amora ma untiere, atimo erokamano Abila mar miyowa thuolo mondo wachak waduog ka kendo kawuono mondo wawuo e gigo ma juogi okelo ma chando joluo. Mana kaka Abila owacho ni nitie gik mang'eny mosebet ka chando oganda to kwabet kama to wanyalo yudo kaka walosogi. An mawuoyo ni iluonga ni Onyango Orero Kibrit, awuod Asembo Mia, an wuod Gobel Gogo, Nyakwar Oindi, wuod Gobel Gogo, jago mok itere Kisechi. Ma kitere Kisechi, tiaye ni rach. Erokamano, abro dagomb neno bel gogo no to wuod Asembo kapok wadhi chako twak kaneyi ok awinje kose in okego bel gogo no Ah, ah. eh. An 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 okego dinga, an oke sakwa. Eh. Iluongo ni sakwa waywe. Eh. An nyakwar Nyang'ute. Eh. Mano e kama aye. Kama, kama sani Matangwe nitiere. Kama ogerie mochari. Mano kanera mago ni ogerie lop kanera. Eh. Dala mae. Aya, en ing'ene en giriwo kewo kod Nyangalambo. Nyangalambo Oh. bende en kanye kolenyo. Koleny. Eh. Ah, ah. Ah. Matangwe. Kanyo iluongo ni Matangwe. Aya. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni Wadwa chako twak maber to kapok wachako wach mar ohala, piny Ramogi Ajwang' juma mokalo ne koru maber. Ne wawinjo wach moro ka juok Ramogi Ajwang' dhaw, pok ne wanene kotimre e piny Luo. Rawera moro nong'ado ng'ut dane motero mana wiye kobila. Mano ageno ni wach ma nyikwa Ramogi owinjo mathoth. Kwa wabe wachno odonjonwa ka koro chando nyikwa Ramogi. Mae gima ne pok otimre e piny Ramogi Ajwang'. Nyakwar Tau Kogot. Wach mawachore e piny ma Kisumo ka ni rawera ong'ado ng'ut dane. Kae to kendo ochako okawo wich otero mana kobila. Nyikwa Ramogi ohum ahinya ni ma gima ne pok otimre e piny Ramogi Ajwang'. Juogi wacho ang'o e wachni? Ee, wuod Nyakabilo, ing'eyo ni kit dak mar Ramogi Ajwang', Ramogi nodag jomoko mane ok dag gago. Nikech eh, sumo jomoko to koro udakgo ne irango ahinya ng'at minyalo wach mondo ji obedgo machiegni. Nikech eh, kido machal gi ma koro iwachogo, Ramogi nong'egi ni ginyalo ga sieko kaluwore gi jok midak kodo machiegni. Ng'ama ineno ma nyocha otimo gino no, samoro wan wakia nonde. Koro ok inyal ng'eyo ni gino en gima nie e nonro margi e gundgi. Kata seche moko en gima osumo kuom jomoko modak go machiegni. Mano e kaka Ramogi Ajwang' ne ng'iyo ga ni dak ok ne kaw to ji dak anywanda ma ok ing'e ni dak gi joma nadi. Emomiyo ne nyaka non ng'ato sama obiro bng'e gunde maler kaka irwake ji bet kode kanyakla. Mano e kit Ramogi Ajwang'. Erokamano Nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ang'eyo ni winjo kuma Nyakwatao kelo. Nitie ndalo moko mane wasewuoye e gik matimre e ngima dhano. To nwayudo ni gik moko adek matimre e ngima dhano. Nitie gima lwet dhano nyalo miyo ng'ato otim gimoro, numba nyalo luwo ng'ato to weyo kido kod tim. Koro jalno manye ong'ado ng'ut dane mwayudo ka wachre ni nong'ado ng'ut dane e dala ma Kisumo. Aneno ka nyakwata okele kido kod tim kod wach mar jagam kod manyo jayo. To nyakwaro ni owach ni nodag dane omiyo anyalo winjo kamitemo kelo. Chalo ka gima nonyuole kata ich simba. Ng'ato kiwinj nodag dane nitie wach. Nyalo bedo kata weche mag tho en jonyuolne osetho orumo. To koro odak gi dane. Emomiyo kata ng'ama dichuo nyikwa Ramogi Ajwang' nodag ng'at ma wuoyi madak kod kod kane mage. Kopo ni kanyo ne en gi kane mage, ng'ama wuoyi kdwar kamano ma kata ka wuon mare ne en ruoth to dongo kane mage. To nene ok miye ruodh wuon mare ka en wuoyi maduong'. Ikawo wuoyi maluwe ema imiyo ruoth. Nikech e ng'ama odongo ka negi ne nyaka bi gi kido ma ok mar oganda. Obiro rocho kido mar ruoth kaka ruodhi dak. Erokamano. Wuod Asembo, akia ni to juok Ramogi Ajwang' koriwo gi mag Asembo nene nadi? An kama nene wach ni kwa wuoye wach mane otimre Kisumo ni, ok en gima ber e oganda mar Luo mag nyikwa Ramogi. nikech gik ma kamagi ne onge. To mana kaka Bila medo wacho pile ni nyikwa Ramogi oweyo puonj, dhano ne dak gi puonj. Puonj ema ne miyo timbe marichogi bedo maonge kuom oganda. Nikech nyakwaroni, nyakwa bede mwanon to en nyakwaro yo mane? Nitie nyakwaro ma nyathi nyako to nitie nyakwaro ma nyathi wuoyi. Ka nyakwaroni en nyathi nyako, Kara kuma nonyuole cha ne nyalo bet ni nitie kido moro mana kaka jowadwa wacho ni kido mobirogo modag ei ogandani. To ka en nyakwaro ma nyathi wuoyi to nyaka bed ni onge joma dongo mane nyalo ga puonje kata e anyuolano mondo mi odag kong'eyo kaka ji dak. Nikech nyathi aa piny to dhi tong'o ng'ut dagi modago to ting'o tero ka polis, nitie gimoro motimre e gini. Erokamano wuod Asembo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni giwinjre kanyo. Ojuok Ramogi Ajwang' ka wan ka wajanyisouga ni kata kidhi e ngima ma joka winy, tibo yudo ka winy gin tieng' mopogre. Wantie kod osogo, wan gochongorio, wan goyundi, akuru, winy kailago. To kineno ka ochongori ochamo bando, jowadgi biro hum kabisa ni to wan nyaka nene pok waneno ga ka gani ochamo bando ni. Ma ok en wan. Kata ka kuro ogero ot machal gi mar osogo, nyaka iwinj ka kuche wetegi ng'ur ni wan to gedo ni ok en marwa, ma ok en wan. Matiende ni juogi gi atemo leronu ni inyalo ng'ato nyalo bet ni wacho dholuo to kite gi timne to opogre gi marwa. Matiende ni samoro juogi ma en go ok en juogi mag Ramogi Ajwang'. Emomiyo juok Ramogi Ajwang' ne dhawo ni ma gima ka, gima kama ne pok wanene e piny Ramogi Ajwang'. Mane kaka juok Ramogi Ajwang' nene. To atieko nigi e yo makare kose? In kare kabisa wuod Nyakabila. Ah, nyakwa Ramogi Ajwang' kanyo watieko. Wadwa dhi wach ma wawuoye mar ohala. Wadwa ng'iye ni to en adier kaka iwachoga ni jara, nyakwa Ramogi Ajwang' ok en ng'at ma johala. Nikech piny mwantie sani obiro piny mar ohala, tich onge. To jomoko osechido chuny nyikwa Ramogi ni jaluo en ng'at ma kia ohala, ma ok nyal timo ohala. Wadwa ng'iye ni to gini en adier. Nkwata Okogot, wadhiye chon, Ramogi Ajwang' nowacho ni gik moko iluwo gi tonde. Wadhiye chon kinde machon kapok lony obiro e piny ka kata kapok jarachar odonjo. Jaluo ne timo ohala. Wuod Nyakabilo, mano penjo maber matek. Nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie, ma koro uwinjowa, Jaluo en ng'at ma johala. Kane pok jarachar obiro, uwinjo ka pod iluongowa kata nyaka sani ni wan jonam. Jaluo en ng'at mane jalupo, to lupo en ohala. Kane jarachar obiro bende otimo research bu jowa mane okuongo somo bende otimo research, nondik buge bopuonj kod ji skunde. Ne nitie joma iluongo ni gatherers ma mago gin dhoudi mamoko mung'eyo machalo kaka oganda mane iluongo ni jo-Bantu. Nitie mano ma gin ong'e ni gin gatherers, jok mawuotho e bungu kendo gin gichamo mana fruit fruits go. To nitie joma jopur kod jolupo. Koro jaluo ne iyudo i grubno ero, grup mar pur gi lupo. Koro jaluo ne en ng'at ma ja ohala. To ae ka ja, kane weche mag yudo loch bende ochopo koro wayudo loch ko wagolo kuom jorachar. Apani kama koro idwa kelo mar lochno. Eh. Pod waluom negi watiek piny kacha. Ae koro waduogi donjo jarachar. Wuod Asembo, wayudo ka jaluo kane nitie jatheth, jok mane theth, jomoko loso iluongo ni kwe kiang'o, ae jo nitie jogo thum. Ma be ne gaga thum, jomoko bende nitie jochwecho ma thuru kono nichweyo gik moko kaka par. Jolupo nyakwar awinjo komulo kanyo to gi pur be. Adwa ni inyise nyikwa Ramogi kaka gigi jowa ne timo kodgi ohala. Ing'eyo ni kwawuoyo gi nyikwa Ramogi odiochieng' ma kawuono, ng'ama wacho ni jaluo kia ohala ok ong'eyo gima wacho. Nikech jaluo ema okwongo loko ohala kata mana e Kenya ka. Ka joluo ochopo kama koro wantiere, ne wan gi gimoro ni pesa ne onge. To kidwaro gimoro machielo ma wadu nigo, titero ma in godo to uwilo kode. Ohala en wilo. Amiyi timiya. Koro pesa kobiro koro wayudo ni kar ting'o bel mondo ami nyakwar tawo mondo omiya diel, tadhi gi pesa tang'iewo diel kuome. Ma joluo ema nokwongo timo gini. Miyo gimoro ni jaluo kia ohala en gima onge. Aya, gik machalo theth gi lupo gintie. Ne watimo gigi mondo mi wayud pesa madonjo ei oganda. Nikech kwathedho kwe to watero wauso ni jok moko to gimiyowa pesa to waduogo go. Mano ohala. To Ma joluo nitie jomoko mane ng'ato nyalo wuok Alego gi rabuon to obiro Asembo ginene odhi Uyoma e dho nam to koro oduogo gi rech. Mano emiluongo ni kisungu luongo ni barter trade. Ne en ni jo Alego kobiro gi rabuon gomuogo to wan wamiyogi rech nikech ne pesa onge. Koro ka pesa nobiro, koro ne gibiro to giusonwa rabuon to wan be ging'iewo rech kuomwa. Koro mano jaluo ne timo nikech jaluo ok en ng'ama ne odak kanyachiel. Jaluo en ng'ama ne iyudo ni ng'ato a Alego dhi nyaka South Nyanza, ng'ato a South Nyanza dhi nyaka Kisumo, to kuondego ohala mane tere. Joluo ema nokwongo omo rech Tanganyika kiuso Kenya ka. Nitie yiedhi moko mane iluongo ni Masiwa. Yiedhi mane dongo mane kelo obambla madongo. Obambla gi ne wuok kamoro ni Mwanza. Ka joluo nodhi kuno ne kelogi to usogi koni to koro jokoni yudo rech chamo. Mano e ohala ma ng'ama wacho ni jaluo kia ohala ok ong'eyo gima owacho. Erokamano. Nitiere bende joluo nene loso gik moko kaka odheru ga dhuong'o dhuong'o. Ing'e dhuong'o gin gik miting'o Atonga, atonga. atonga go eko. Waluongo gi kata ni hamiero nying gi ng'eny. Koro kane joluo osechweyo gi to ne giwilo gi ga kod jok miluongo ni jo Akek. Jo Akek gi gin jok ma wuok Busia. Dhoot moro ni kocha ni jo Akek. Koro jo Akek go ne gin jotheth mag kwe. Koro ne iluongo gi kisungu ni blacksmith, gin jok mane ong'eyo chweyo gik ma thedho gik mag chumbe. Giwang'o. Koro gin mane giwilo gi ka joluo omiyo gi dhuong'o go to gin gimiyo joluo kwego eko ma gipuro go. To josakwa bende waneno kata e kinde moko mag higni mag 70 kucha ka bel ne ok chieg sakwa. Koro bel ne chiek piny Alego kabisa to gem to oduma chiekie mang'eny. Koro josakwa biro ka gisegoyo dheche kod atonga go to gibende ka koro biro to oting'o kata par. Koro imiye ipimo ne bel e atonga mane obiro gono. To ae kosepong' tiolone e gunia to atonga ni ema dong' mano ema ong'iewo go bel. Matiende ni owilo bel kod atonga. Mago bende joluo ne timo gi kamano. Erokamano nyakwar Tao kod wuod Asembo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre maber ahinya kaka nitimo gigi. Koro onge ng'ama nyalo wacho nikech wayudo ni kwerewa chon kata kapok wasungu nobiro, jaluo ne timo ohala. Koro onge ng'ama nyalo wacho ni jaluo ok ne en johala. Koro wadwa ng'iye gigo ma bende nyalo bet ni chandowa e yor ohala ka. Wuod Asembo wadwa ni wang'iye ohala gi nyadhi. Ohala gi nyadhi ka. I piny Ramogi Ajwang' ka inyalo yudo ka ng'ato odhi adhi e chiro, okalo to ng'ate auso. Tiwinjo ka ng'ano wachone ni karibu omena yawa. Tiwinjo kowacho an ok acham ga omena. To kendo ng'acha bose nabaye gi wach. To kare idwarago ka. Weche gi iwinjo gini. Nyise Nyikwa Ramogi wawinjo weche ma ji wacho. Eh. E ohala en gima lach kendo an anyalo kwayo abila ni ohala en gima kiwuoye to dwaro thuolo malach nikech waseng'iso kaka ohala nochakore. Ohala nochakre e wilo ma ng'ato biro gik moko timiye ma in godo to odhigo. Ka koro pesa nobiro, koro nwatero gigi e chiro. Koro ipedho gigi piny to ng'ato biro gi pesane to miyi. Wach mar penjo ng'ato ni an gomena ausni en miluongo gi kisungu ni marketing. Gimiuso nyaka iland ni ng'ato. To kata ka ng'ato oduoki marach, to ok ikechi nikech nitie ng'ama chielo ma biro dwaro ng'iewo gino. Koro onge ohande mondo ibaye gi wach nikech sama ibaye gi wach to in ema iketho ohandi. Koro nitiere kanye ema joluo nochako lale nikech nwadhi waweyo gima iluongo ni marketing. Ne wiwa odhi owil gi uso gik ma wan go. Koro onge joma ne nyalo ng'iewo giwa. Koro nwabedo jok mikelo negi mana kela gik moko tikawo pesa wa idhigo nikech wan ok wanyal uso. Mano e kama jaluo nolale e yor ohala. Wuod Asembo, ikelo nyikwa Ramogi gi wachni maber kabisa. To nitie sama iyudo ada ikalo tineno lewni koban ka, ka iuso. Koro ing'e ni irango nanga madiberni. Irang ma ok romi, irang ma ok romi. Kitieko tiduoko. To ng'ama ng'ama uso cha iwinjo kowacho ni to dak ikaw nanga. To owacho ni ok aneno maber to kendo ng'ama uso cha osenabote gi wach. To bende magi to onge pesa, magi joma nyiepo gi wangegi. Weche gi ng'eny e piny Ramogi Ajwang' ka. Adwa ni mondo inyise nyikwa Ramogi ni kinde ng'ama uso kodi janyiepo, kara ng'ano ma onego bed ga ni idok ni piny. O nyikwa Ramogi, e ohala ng'ama uso en ng'ama bedo gima joluo luongo ni jambola. Ng'ama jambola ok en ng'ano ma bawo wach. Ng'ama jambola en ng'ano ma hombore. Iwinjo dholuo mane ji otiyo godo ni ng'ama oloyi onyono kwesi meru, meru ema idhi dhawo nikech olo, oloyi. Miyo ng'ama nigi pesa kata ka ok okawo giri, to oloyi nikech en en gi pesane. Koro ere ohande mondo iyanye? Kibayo ne wach to samoro odhi kama chielo to ok oyudo gima odwaro to mari ni ema more to isebayo ne wach. Donge iketho ohandi? Koro kae kama onego ji puonjre mondo wadog e tim moro manyalo miyo wabed jo ohala mong'eyo mbola mondo wausi. Nikech sani ka atimo mos nyakwar ni sani iyudo niya e piny oganda mar Luo joma use gin oganda maoko to gibiro giusonwa nikech gin jombola. To wan ok wan jombola mondo wadhi waus e pinjegi. Iwinjo ka ji mang'eny sani wacho niya, ni jaluo ok nyal yawo ohala e piny Atwara. Piny Atwara wanyalo ma yawo ohala to mana nikech ok wan jombola, wadhi ba wach kuno tibiro riembwa. Awinji mikelo wuod Asembo. Koro kata Kisii, sani kidhi e pinje machalo Homa Bay, idhi kuonde machalo Kisumo, Siaya gini, ibiro yudo ka jo Kisii timo ohala nikech gin jombola. To wan to kwadhi Kisii to wadhi yenyo to jo Kisii riembowa to waduogo to wawacho niya ni wan jogi ok dwa ni watim ohala e pinjegi wan e mwaricho. Erokamano nyakwata ochwalie kanyo mondo wadili juogi. E gimipenjo no to en gima timre e kindwa nyikwa Ramogi Ajwang' sana sana kaka e, ok waluor wacho taonwa maduong' ma e capital marwa ma Nyanza Kisumo. e Kisumo. Ma be nobiro gi nying mar ohala ni Obiro gi Kisuma. nying mar ohala ni Kisuma. Kisumo kanyo jok ma chando chendo kabisa e wach ohala gin jok ma uso wuoch ma kidhi bipenjo nengo wor to ka ok ing'iewo to iyanyi ayanya owachoni kipenje ni pesa adi ni mana siling 6,000 to ok odwa ni mondo koro iwachna in gi 3,000 Kiwacho ni in to in gi 3,000 to koro iyanyi. Ni king'e ni ionge pesa to ibiro kaeri ikethona seche nang'o? Ang'o mimulo wor to ionge pesa? Mano gihero wacho ni ji kabisa. To mano koro ok en ohala. Ohala ing'e ni en mbola kaka wuod Asembo osewacho. Nikech an gi pesa to in in gi wor. Koro idwaro pesa nani. Koro nyaka wach mawuok e dhogi bed mamuol. Ma kata ka pesa na ok oromo Ta kamor ni uwuoyo koda maber kendo abiro dhi rango pesa mamed marom abiro naduogo iri nikech in maneno kiwuoyo na maber to in kod wor madwaro. Nikech mano e ohala, ohala en kisera ok en kama ji dhi e lweny. To kapok Aneno ka Sadilo juogi ochopo to nyakwata ma be en kitwa gi timwa koro kirange i juogi. Wuod Nyakabilo, ing'e ni jaluo to ok en ng'at man kod kido marach mar bayo wach. Jaluo e ng'at mane jahera. Wuod Nyakabilo, jaluo en ng'at mane ng'ato rawo e dalane to kwayo pi modho. To kar mondo omiyi pi modho to imiyi nyuka mondo imadh. Kendo kitieko madho nyuka gi rabuon to kendo kuon be osekelni. To jaluo noni kabisa to kendo inwang'o ni kata na ng'at mane kwar kwar dau moro ne nie gweng' mibireno. Tiwinjo mana ka in irwaki maber iwacho ni oh in koro idonjo mini dala. Matiende hera ne nitie matut kabisa. To sani wuod Nyakabilo sani to jaluo kaka wasewacho ni weyo kido kod tim. Emokelo weche ma koro ineno ni ibayo go ji wach kata e ohala ni. E jaluo ng'at mane jambola ng'at mamor mong'e go mbaka. To ka to mana ng'at mane luwo kido kod tim. Erokamano Nyakwatao. Kochopo Nyakwa Ramogi Ajwang' kar wach mag bayo wach e ohala ni thoth kuom nyikwa Ramogi Ajwang' ma jomoko nyalo wachoni ni omera kata sati midwaro ni mak sad kwath bwana ma sad ofis ne tiende wechego ng'eny kuom nyikwa Ramogi Ajwang'. We wadilie juogi gi wer moro to gi wer ma mar jo mowero omena. Omena ni wahero ga kete nikech omena okonyo kor gweng'. En chiemb Ramogi Ajwang' kendo en gir kado okonyo nyithindwa seche ma piny tek kamano. Ero uru kamano. Nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kitgi timbegi. Wang'i go dak kwero machon gi dak oganda masani. Ageno ni thum mowero omena no odilo juok maber. Thoth jothum masani ok giwer gik moko kaka omena. Omena en gima okonyo miye ma ok onego bed ni iweye. Gik moko ma mokonyo miyego bende idwa ni gwelo ni gita. Nyakwata Okogot kod wuod Asembo a wawe nyikwa Ramogi kidilo juogi wach ma bayo wach. To chal ma ang'adi kin gi wach momidwa medo chwalo e wach ma nyikwa Ramogi maboto wach. E gima adwa medo e wach mar boto wach, nyikwa Ramogi Ajwang' ok gin jogo mane boto wach. Mana kaka Nyakwar owacho, nikech ne wan gi puonj malach. Nyikwa Ramogi kane ng'ato oa e tinne, to obedo abeda e puonj ma nyaka obed ng'ama duong'. Koro kama ne ibaye wach ne onge. Bayo wach ni obiro sama ne koro dongruok ochako donjo e piny. Koro joma onge dongruok neno kaka joma nigi dongruok sungore. Kaeto gichako kelo weche mag ayany. Koro weche mag ayany go odhi obedo e ngima ja nyikwa Ramogi ma sani kata ng'ato timo gire to ayany ema ni kode machiegni. O, ranyisi en ni kidhi e duk muhindi, muhindi kata ka chiemo to biro kuongo wachoni ni karibu. Kaeto openji ni idwaro ang'o. Kidhi e duk nyakwa Ramogi to kochiemo to wacho ni pod achiemo adwa tieko chiemba ni komondi. Bende ok ogoni ni kata karibu. To in to ibiro ng'iewo gige. Koro ing'e ni kae kama ohala chako lale ni nyikwa Ramogi. Kaka irwako ng'ama obiro gi pesa. Iyudo ka wan wakia rwako customer kobiro mondo ong'iew gigena ma aloso. To oganda moko gi kidonjo e dukgi, kata mana jowa modak e piny mar Central kae, iyudo ni oyie weyo gimoro amora motimo mondo orwaki, nikech gima ibirogo no duong' moloyo gima otimo. In ema imiyo obiro kanyo. To ka koro ayanyi, donge abiro riembi? Ma momiyo ineno nyikwa Ramogi onego odog chien mondo wayud ane ni to walal kanye momiyo ohala sani tamowa. To wan e joma nokwongo timo ohala nikech kamedo nyakwa en ni kane waa Uganda obed transport business nyikwa Ramogi ema nokwongo chake e Kenya ka. Obed furniture, gimoro amora mitimo, obed kata education, uneno skunde ka Makini gini, Joluo ema nochakogi. Real estate, Owango gini ema nochakogi. Nairobi ka, gik machalo bar, Joluo ema ne ochako bar e Nairobi ka. Mane kiwuotho kuonde machalo Kariobangi, iyudo Yala bar, iyudo Nyanza bar, iyudo Ngere, iyudo Kadongo, magi Joluo ema ne timogi. To ang'o momiyo gigi sani ok wanyal timogi? Ok wanyal timogi nikech wabayo wach moganda moko odhi mokawo gik mane watimo. Miyo onego wadog uru chien kama nwalale mondo wachak timo gigi mondo hinywa obed nyime. Awinjo kitugo kama ger kabisa ma kendo itugo juok Ramogi Ajwang' ni kara jogi ne timo ohala. To joga joka joluo wacho ga dholuo moro ni jogi e joka. To ere kaka jogi gin joka kawinjo kiwuoyo nikech jogi monego bed joka to Mano we aduok niya. Nikech awinjo ka wuod Asembo owacho wach mar dongruok. Ni ka nene koro dongruok odonjo e piny, ni kanyo ema joluo ochako baye wach ka koro ng'iyo kaka jomoko dongre moloyogi. Koro ywaruok obetie. To aneno ni kanyo ok otiyo kod wad mowinjore. E, nikech e, wuod Nyakabilo, jaluo ka wasenwang'o ni kane nonyuole to odong gi puonj nyaka ochop obed ng'ama duong'. Aparo ni mano e dongruok. Dongruok ok en mana weche mag misungu. Nikech e misungu ka nodonjo e piny, aparo ni ema wuod Asembo owacho ni ka dongruok nodonjo e piny. Misungu ok nokelo dongruok, en nokelo ketho ji. Emomiyo koro eri neno wago kom piny wawacho kaka ji bayo wach. Osekethre. Eh, nikech e giketho piny. Koro wach mar joluo mane okwongo timo ohala ka mede bende oweyo okwanogi to oweyo moro malich ahinya sani en ohala malich mokadho ohala mar chips ma sani ineno ji Michamo gi gweno maluore. Eh, michamo gi gweno maluorore. Ing'e ni joluo ok ong'e ga ni ng'at mane okwongo kelo weche chips i Kenya ka en ga jaluo. Mano en Otieno Udambala mane obedo MP magem. En ema noaloka mochako wang'o chips i town i Nairobi ka. To Mboya Street ka oyawo mana kuonde ariyo duto mane en ema nichamo chips kuome. Kanyo ema nene joma ne oneno gima notimo nonwang'o ni kara rabuon mipuro ga ni rabuon ni kara nyalo bedo gima iwang'o tichamo ne en chips kod gweno. Mano Otieno ma Kampala mano wuod Mur. Mano wuod jom iluongo ni wuod Mur, mano jakanyala i Ng'iya kacha. Kotieno Kambala ni Ng'iya kacha kidhi tibiro yudo wetene nitie. Mano e ng'ama okwongo timo ohala mar chips i Kenya ka te. Kata i East Africa. En ema chips owuok e lwete. Mano jaluo. Erokamano nyakwar Tawo. To samoro nitie nyakwar Ramogi didwar ng'eyo nikech giwinjo ga ni ng'at montie Ugenya kocha niluongo ni Sir George. To be nitie ginene kambine moro mane ochako. E macha mane masa miluongo ni Jilbis. E mar Big G chande. E mano bende en jaluo wuod Ugenya. Ma be notiyo atiya matek ka gin gi misungu. Ma misungu oweyo ne kambi modhigo mbele mondiko ji mang'eny kabisa ma nyaka ochopo pod ero Jilbis nitie pod Big G ji chamoga. E mano be mana jaluo. Erokamano Joluo e johala wuod Nyakabilo ma ng'at ma wacho ni jaluo kia ohala. Jaluo en mana ng'at ma resources ema samoro tame kaluwore kod lwenje ma bende nitie. Ang'e ni mago to lwenje ma ok wanyal donje mag piny. E, ma ka ng'ato temo ting'o wiye to be inyone kaluwore kod kaka Wabiro kanyo ngima ka obedo wuod e seche Asembo be juogi ilo dwa golo wach moro to simu ma ti ng'eny ni be wawinjo kiwacho ni nyakwar Ramogi mokwongo biro kode ka. Wuod Nyakabilo, gigi an wakwan maonge An wakwana madigo. kwana te mondo nyakwar Ramogi ong'e no mano jaluo ema timo ohala. Eh, to joma moko go ka jaluo osechako tibiro ka giyudo giumre to lal. Wuod Asembo no ka juogi al ginene to in gi wach midwa medo. Wach mana ma adwa medo to mana matin kamokeloni. O, kwa dang' wachak kwano gik ma joluo osetimo, to onego bed ni kara jaluo e number one e Kenya ka. Nikech obedi Oginga Odinga koa Uganda okelo sacco ma nojong'iewo mitokni mane iluongo ni Luo Thrift. Ema okwongo bedo gi buses ka compete OTC. Ma koro mitokni a Kisumo to biro Nairobi, mano Luo Thrift ema nong'iewo. Kama joluo oweyo ohala gimomiyo akelo ni en dongruok, en ni anyalo paro ka nogik kama koro ka ng'ato oa e secondary to koro joma nya ok odhi e secondary ok bed kata bute nikech magi koro joma ok olony. Koro ji ochako ayany. Mano emomiyo akelo ni ka dongruok osebiro. To kendo gimomiyo joluo odhi oweyo ohala, joluo nodhi modhi e somo mosiko e somo. Koro onego wawuog e somo mondo waduog oko mondo wane anena niya, somo gi ohala gin gimoro achiel. Inyalo somo miwinj maber, inyalo timo ohala miwinj maber. Ng'ama osomo bende nyalo timo ohala. Erokamano Wuod Asembo, to kara wach ohala ni kuma Wuod Asembo kelo ni wadwa ni wadoye matin. Nyakwata Okogot, piny Ramogi Ajwang' ka wawinjo ni ohala iloso. En adier ni ilose, tilose nadi? Nikech wawinjo ni nyakwar Ramogi ni kiguro kiguro pong' to ni pong' ni nyaka lose. Kinyiewo mtoki iketi ndara, ni mtoki ni nyaka lose. Lose ni lere nyikwa Ramogi ni en ng'amane. Wuod Nyakabilo ing'eyo ni mano koro iduogo eh, nitie piny machielo e piny Ramogi ka. Eh, ma mano to ok dang' awach ni nok losega. Eh, Ramogi Ajwang' nodak kong'eyo ni nitiere gik moko ka ng'ato timo madhi kelo ber to lwet dhano donjo gae. Nikech e nyiego to en gima ochwere kuom ji. Ng'ato bro neno ni ng'ane dhi loya wa aketh lwete. Koro ne ng'ato nyalo ga loso mondo mi kik ng'ato oketh ne gima odwa timo. Iwacho ni ng'ato oritre, nyaka irit ohandi. Mana kaka kata joma inyuolo be nyaka irit arita. Koro mano ok en kit Ramogi Ajwang' kende, mano kit dhano e piny mangima. Ma kata kiwuotho e dhoudi mamoko e piny Kenya ka kata e piny East Africa, tinwang'o ka wach loso ohala no mana tie. Kwata wawe wawe koro gi kanyo. Eh, ok idwar mondo ing'e ni be ilose ga. Kanyo adwaro na kaka bishop nitie. Eh. Nyikwa Ramogi Ajwang' kanyo ageno ni wawinjre nyakwata okel. Wadwa ng'iyo ohala go wat. Ohala gi wat. Lerie nyakwa Ramogi Ajwang' ka gima nitie mwaneno ma ka ng'ato onyiewo kata bas mare boketi yo tineno ka ng'ato donjo adonja watne to na an magach nera ok anyal chulo. Ikit Ramogi Ajwang' gini ibet go nade? Iyudo ka kata ji be wacho ni to ng'ane en to iye lit ga en mtoke no kata mana owadgi ma odgi odwa nogolie pesa. Gini ng'iye ni kit Ramogi ne ng'iye nade? Oh, Okinja, kawacho wach madiera makende, johala nyaka bed ng'ama iye lit. Gimomiyo johala nyaka bed ng'ama iye lit, ohala gin gik moko ariyo. Kichako ohand bas, an to gi bas wapogore. Bas cha kelo pesa. Pesano an a manage. Gima manage modong' emonego amiyi. To ok onego bed ni idhi donjo e basna nikech in owadwa kata in nyaminwa. Mano basno biro gore piny to kiny oonge. Koro kiny koonge, wachako wayudo bas machielo? Ok wayud bas machielo. Koro gima timre ni johala nyaka bed ng'ama iye lit. To gimomiyo jaluo kia ich lit mar ohala, nikech johala nyaka bed ng'ama ong'eyo gima iluongo ni audit. Nyaka itim audit e ohandini mondo ing'e ni basna ni koa Kisumo mochopo Rarieda, oting'o ji 50, jogo okelo siling 1000. Petrol en pesa adi? An to adong' gadi? Madong' go ni ema onego amiyi, ok mitoka cha. Wuod Asembo, in ng'ama koro jaluo wuon wuon. Liel oneni anyuola to in gi bas. Inene anyuola kaka gin. Ni reru reru to nigi mtoka ka. To koro kata kaka ji dhi no en odwaro pesa ni gino ohala. Iwinjo iwinjo gima biro timore momiyo mitoka ni to tinde uchul achula. Nikech ka do onge, donge da wachulo mitoka wadhi ywak Alego? To koro ka mitoka nitie to ang'o omiyo ok wanyal dwaro pesa mondo wachule? Ma e kamoro achiel ma bende hinyo joluo ohala. Ni ka ng'ato nigi gimoro e anyuola, to koro gimo, gino kende ming'iyo ma ji duto koro ok nyal dwaro timo gik moko machielo. Kapo ni ayawo duka, to wuonwa ne nigi mon abich. Ah, iyawo duka to liel oneno, koro idwaro chak gi Idwaro skar. chak sak achiel donge? Eh. Chagni an nyaware. Ka koro amiyougo to kiny adok wero gang'o? Eh, wuod Nyakabilo, mano ber oh, kaka ineno penjo mikelo no. Eh. Ah, wasewacho chien kacha. Ka wadwa ng'eyo ni jaluo ni en oh, ng'ama janyadhi ma weche ne obayo maricho. To bende jaluo en ng'ama jahera. Ah, wanwang'o ni ng'at ma jahera maloyo Jaluo. jaluo onge kendo ng'ama jambola. Kaluwore kod kitwa kod timowa. E, ka ng'ato dongo konyuole to odongo kipuonje ne nyaka ibed ng'ama mor mohero ogandagi. Kendo ibedo wuod oganda kendo ibedo nyar oganda. Ma ka nitie gima chando oganda tikonyo jou. Koro e ohala ka, sama gimoro otimre to in gi mtoka i oganda. To gimibro kwayo en ni mondo ol mafuta mabro ma mtoka no bro ringo go. Nikech mano to in koro ok iol. Iwacho ni an mtoka golo. Mano ok okethoni ohala. Nikech kiolo mafuta eka iketho ohala. Koro magi gin achiel kuom gik mibro nego ranyisi ni adier wan gi wuodwa ma bende lwete tek iwa. To en gima ok ne time ni mondo ogo ohand ng'ato piny. En gima itimo ka ing'iyo mineno ni kagolo mtoka ni sani to jogo ole mafuta. Onge asara mabro dhi. Dichiel kende odiechieng' achiel ka ok adhi tich chalo ka gima mtoka be ne okethre. Chieng' mane mtoka okethre be ok idhi tich. Donge chieng'no ohala ok iyudo. Koro ma to en gima omako anyuola ni ng'ato otho iu. To koro igolo mtoka mondo odhi oting' kod dend dhano. To iwacho na anyuola chokuru pesa ugol mafuta uol e mtoka iero. En odiechieng' achiel ok nyal goyo handi piny nikech ok ibi time odiechieng' kodiechieng'. Koro ma anyiso ga nyikwa Ramogi Ajwang' kitwa kod timbewa kaka ne wadak gohala mohala ok podh. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo nyakwata olero. Kin gi mtoka osebet ka jowa ywak kata duka. Winjo kaka okele kin gi mtoka tiwacho mana mafuta mafuta to koro ok mari mtoka to ging'ega ni mari. To kata mana duka miwachono Ka in kod duka to koro ng'ato otho to idwaro chak. Wuod Nyakabilo chak ok inyal kawo e duka duto timiyo, imiyo ichiwo ni mano in koro ng'atu otho koro chak te mane iwaro koro odhi kanyo. In iwuon kaka ng'ama nigi duka niga tiye profits miyudoga ma ibende iketo magi ma mari ma koro ok en pes duka. Iseyude kacha nikech iloko go ohala ni ni be ikonyri go. Nitie gima koro ma mari, ma pesi, ma duka omiyi. Ema ibiro wacho go na an to agolo chak moko ka apar amiyou to pesi moro nitie ma in go midwoka e wi chak migolo cha. Mano matiende ni bende kaka wuod jogi. Duka kama ikelo gani nitie nyikwa Ramogi madhawo kata sani giwinjo. To kata kuom ranyisi koro ng'ato iwinjo kowacho iluonge ni Ochola. Ochola nera en ng'ama kata kidhi duke kanyo tugaga kode mbaka nyaka odhiambo kata soda dak omiyi imadh. Aa, mano to ng'at ma koro dhi marach. Ing'eyo ni ma en ohala. Ok en gir tugo ma ng'ato biro abira to madho soda. Eh, ineno ma ni kar ohala. Kidwa madho soda kata idwaro chak mimadho amadha nono go. to wuog mondo idhi ilim ng'ani e ode e dalane kama odakie kacha koro ki akech tibro wacho to ok ocholaga kidonje kata pi modho onge to duka kar ohala ok inyal dhiye tiwacho ni nidwa soda nochola nyaka mimna soda mano mano to ok ni kare. Nyakwata okelono en adier nikech Kapo ni an gi duka to onego ilima dalana mondo amiyi soda kata ng'iew chak wated chae wamadhi. To kibiro e duka to en ohala. Ma emomiyo awacho maber ni ohala gi an wan gik moko ariyo. Mana kama Nyakwata wacho ni ka mitoka uole petrol onge asara mayudo nikech mitoka en to odhi to oduogo to odhi otimo tije motiyo. To nyikwa Ramogi tiyudo kobet ni kata petrol bende ichak iolnegi. To kaseolo petrol ni, kiny diel moro owuok, wan gi liete ang'wen e dwe achiel kata liete abich e dwe achiel. Mitoka ni takawe e loan. Kasekawe e loan, kogik sama loan oywaye, to nyikwa Ramogi gi ema biro chako wacho ni ni wuod Asembo to nya sungre gi mitoka ka becho jo loan oseywayo. To kara mitoka to nyo bet gani ni timo gigena mag dalawa. Koro gima anyalo wacho ni nyikwa Ramogi ni ohala onego wadogie to wadogie kwaseng'eyo gima ohala en nikech ohala dwaro ritruok malach ohala dwaro kungo malach. Erokamano wuod Asembo. Aneno ka sa osechako ringo. Nyakwata Okogot wach ohala ni lach to waneno ga piny Ramogi Ajwang' kaka nyakwar Ramogi matimo ohala kotho to ohande ni bende luwe. Ang'o momiyo ohand luo gi ka wuon go otho to ok obed? Wuod Nyakabilo, wasebet wabe wadak e Kenya wa ka kendo waseneno kit Ramogi Ajwang' kaka chal to kod kido mag dhoudi mamoko. Gima iluongo ni mwandu mar ng'ato ma ng'ato oloso thothgi lal kata mana e dhoudi mamoko ma ok mawa. Ka wuon go otho to iwinjo ni mwandu odhi kod wuon gi. Gimomiyo mano timrega en ni ng'ato emong'eyo kaka nene oloso tich mar lwete, kaka nene ohande dhi mbele. To ka ng'ama chielo donje to ok ong'eyo kaka nochakre gi kama ng'ano osegikie. Nyaka iyud ka gwenye e wang'yo. To king'iyo kit Ramogi Ajwang', ing'eyo ni wach mwandu Wanyalo wacho ni kinde machon ne gin dhok. To e mier mag Ramogi Ajwang' kane wuon dala otho, tinwang'o ka koro dhok mane ng'ano opidho, ng'ano ne japith kabisa, dhok rumo aruma. Matiende ni yawuoyi ng'eny e dala to koro ng'ato ka ng'ato laro. No an bende dhok manyo inyiedho e od mamawa, mago dhoga. Ng'ama chielo be wacho ni magi dho odwa, dho odwa. Koro ji laro larogi. To kinwang'o ng'at ma jaduong' olamo no mwandu mar pith, tibro neno ka nyaka owuog bogo dalane. Kosego dalane ma koro odak e dalane, tibro neno ka pith cha nie lwete. Koro mwandu iwacho ni mago mwandu mane mano mar gundgi. Wuon-gi kata kwargi ne japith ema owuok e lwete. Mano e kaka mwandu nyikwa Ramogi Ajwang' bedo. Kata ohala ma in ng'at man gi mwandu mag duke mang'eny. Ka ng'ato otho ma wuon dukegi, tibro neno ka koro dukagi ok dhi maber. To mondo dukago ine ka kendo ng'ato owuok kode, to en mana wuode moro ma en obende owuok ki en to koro otimogi ki en ma ok mag baba gi chani emobetie. Mano to timre kata mani lwet dhoudi mamoko. E, nyaka inwang' ka matin sana minwang'o kadhi mbele ka wuon go osetho. To ng'enygi to joke. Erokamano. Wuod Asembo, sa neno korumo to adwa ni imedie na dakika achiel kende. O dakika achiel, gima anyalo medo kanyo, nyaka wataw kile maber ni ng'eny oganda. To an anyalo wacho kamae, gima miyo ohalni mang'eny podho ka wegi osetho en ni ohala ok waketo e family, ok waketo e anyuola. Kitimo ohandi moro, onego bed ni jaodi kata nyithindi moko ong'eyo ohala mitimoni, ma kapo ni Nyasaye okawi to ohala nyalo dhi nyime. Kambi maloso wuoch miluongo ni Bata, ng'ama nochako Bata notho chon to nyaka sani Bata pod dhi nyime ka nyakware ma Maneni en dak oa e lwetgi. Kambe machalo Ford maloso mitokni, joma nochake ne en Ford, en how many years back to pod nyithindegi ema run those businesses. Ngeche ni sama itimo ohala kata kitimo ohand duka, ketega nyithindi bende ng'eyo kaka iuso e dukani. Ma kiny kituo kata kitho to ginyalo uso. Sama itimo kata mana business moro kata en mana hardware kata en mana furniture, kete jaodi bende mondo ong'e kaka iuso gigi ma kiny kituo in e osiptal to ohandi dhi nyime. To gima nyakwata wawinjre achiel ni nitie ohala manie anyuola mawuok e anyuola mar ng'ato ma nyathini moro ema biro kawo tekoni mar ohala, ok nyithindi te. Koro miyo an akwayo nyikwa Ramogi ni joma timo ohelni kuonde ma wantiere wakete ga nyithindewa. Kidhi e duke Wahinde iyudo ka ndalo molos skul to Muhindi nigi nyithinde e duka ka. Ngeche nodwa ni nyithindo gi mondo ong'e ohala ni ma ka chieng' moro kata koro oonge to ohala nyalo dhi nyime. Erokamano. Wach ma, wach ma ditieko go Wuod Asembo sani no kurumo. Wach mitieko go. An wach manyalo tieko en mana kwayo nyikwa Ramogi Ajwang', wadoguru chien mondo wachak timo ohala kaka ne wuonewa kata kwerewa ne timo ohala. Nikech sani kiluwo ndara mowuok Kisumo kadhi Bondo, ibiro yudo ni udi mang'eny e shopping centre go gin mane oger gi kwerewa ma pod nigi wich makwar ka. Kiluwo yo mowuok Kisumo madhi nyaka Kindu michop Homa Bay, kiluwo Kadel gini nyaka Kindu gini, ibiro yudo ka udi mapod nitie gin udi ma kwerewa ema nogero. Wan onge gima nwagero. E generation mar oganda mar nyikwa Ramogi, nitie kama nwalale, mantie generation moro ma onge gimotimo. Koro sani eka tinde ji achiel achiel chako. Sani kidhi Homa Bay inyalo yudo ka udi madongo Homa Bay gin mana udi moger gi kabila moko mong'iepo ei Homa Bay. To wan to onge gima watimo. Mano kende gima anyalo kwayo nyikwa Ramogi ni wadog e chien mondo wayude kama ohala nolalnwa. Erokamano wuod Asembo, aneno kaka mikelono wabiro chako ibi chak iduog watiekiego ilere nyikwa Ramogi momiyo adier ute machon mane ogergo gin ema pod gin e center nyaka sani to nyikwa Ramogi ni malo. Kwata wach ma ditiekgo wabo medo twak e wach. E, atieko mana gi kama wuod Asembo akelono. Ni udi mowacho ma moti ma sani tinde wigi gin mabade motimo nyalo. 1957. Mane oger gi kwerewago. Udigo eko. Ing'e ni kit Ramogi Ajwang' kae king'iyo weche udigo, tibiro neno ni jok mane jogo oweyo oko, jogo orochre ga te. Gimadho mana kong'o. Giwacho an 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 wuod ng'ane. Eh, an mane wuora okwongo kelo transport ka. Ani mano e kaka giwuoyo ga to rochre e chiro seche mineno kowuoyo kamano. Wabiro duogo e Koro wachni. mano be wabiro nono bang'e. Wabiro duogo e wachni. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' wasego mbaka ka wawacho wach ohala en adiera kaka nakwongo wacho kachako ni dhoudi ka dhoudi jol mane okwongo somo nonwang'o ni ne nitie jok mane iluongo ni farmers to ne nitie joma iluongo ni gatherers to ne nitie jok mane iluongo ni fishermen. Koro joluo gin achiel kuom jogo mane johala. Gatherers ne ok gin johala to gin ema sani ero uneno ka koro i Kenya ka gin ema iwacho ni gin e johala madongo. Matiende ni ne giduogo giweyo timbegi mag gathering ma giduogo ni weche mag ohala ma gikawo kuomwa to wan mono wachako ohala kapok gichako. Koro mano rangie uru mano maber mondo une kaka unyalo dok e, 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 iwacho ni nyando dok e wang'e. Awino Kibrit wuod Gem Rangwe ok nyal dong' chien, oyiengo ga mana wiye kowacho ni nyakwar Tawero gigo iwacho kare. Gin kod JJ Obara wuod, wuod Uyoma, mano wuod Lweya, to kod Professor Francis Odhiambo Aduol, mano wuon dala, Vice Chancellor ma Technical University of Kenya. Erokamano nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo nonro ma watimo wayudo ni jaluo ne en johala omiyo ka piny obiro mar ohala wawuog gi ohala ji, ji mondo otim ohala. Kendo awinjo ka wuod Asembo temo siro kanyo mani thoth oganda wa dier kotho to ohande tho temie ohandi kitimo kata iyawo kambini wek we min odi oko. Ka Nyasaye okawi to min odi ne manyalo dong' karango ohala. Nyakwar Tao Banjo kodhire kanyo kaka kit Ramogi Ajwang' ne dwaro. Nyaka chop warom e chenro machielo ma ta chenro Kinja Makambu Jaote Juogi. Ero uru kamano.